kabisa. Mokwongo enu legal framework mang'anyo ose improve over time. I think that is one. Number two, any practice ose improve over time. So practice in terms of one situation ma organizers biro police station to keto OCS piny to gigoyo mbaka. Giwacho ne ma guma ema wadwa timo. To ma guma ema wadwaro kuomi. Waseneno situations ma organizers timo briefing kod demonstrators kapok ng'anyo chakre. Giwacho ne gin ma eyo mwabo luwo ka ema wabo dhiye kwa chopo kama tu wabo chung ma isa mwabo tieke wabo bet briefing ka. Waseneno ng'anyo ma jibet to goyo mbaka to winjire kaka dhiyo. So ideally mane kaka ng'anyo nego bed timre. But also waseneno ng'anyo machakore to kethore nikech sirikal osambaratisha, kethore nikech demonstrators obedo rowdy, kethore because of several reasons. Nikech weche ma opogore. To kuma wachake kendo kuma watieke en serikali en gima waluongo ni duty bearer. Sirikal kaka duty bearer tije en facilitate gik ma jopiny dwaro. To gima nyaka wang'e en jopiny yo mayot ma jopiny nyalo chiwo go pachgi, gima okomorogi, gima omorogi, gima gidwaro notimre kaka gidwaro en mana yor ng'anyo. Nikech waduto ok wanyal dhi beti parliament. Waduto ok wanyal dhi beti court. Waduto ok wanyal biri media. Waduto ok wanyal dhi ndara. Ng'ato ka ng'ato nigi tije ma onego bed ni timo. But aparo ni gimomiyo sirkal temo rocho weche mag ng'anyo e yore mopogore. Obed yore mag mako organizers, obed yore mag goyo ji, obed yore mag tiyo kod tear gas. Enu sirkal oluoro gima waluongo kod kisungu the fear of the unknown. Ne ka waweyo jogi ba odhi ang'o manyalo timre. Waseneno pinje ma joma andamana osedhibo storm parliament ba ogolo jobura. Waseneno pinje woko ma ji ng'anyo ma ji osestorm state house. Waseneno pinje ma ji ng'anyo ma gik mapogre osetimre. But iyudo sana ni gigi timre ka joma ng'anyo ok mi environment maber mar ng'anyo. So gimonego bed nwatimo mokwongo en sirkal onego bed numiyo environment ma conducive. Nikech katiba oyen peaceful and unarmed. Un kod kwe to kuting'o gin moramora manyalo hinyo ng'ato sama ung'anyo. Ng'anyo mane waneno last week, aparo ni the history of Kenya, pok waneno ng'anyo ma okwe kaka ng'anyo ma last week. Ng'anyo ma onge ng'ama oting'o silaha, onge ng'ama otoyo mtok ng'ato, onge ng'ama ohinyo polis, onge ng'ama otimo ang'o. So gima sirkal oluoro en the fear of the unknown. Ni jogi ka waweyo. And Miguel wacho no wok CBD, abende wok CBD. And CBD around sa 12 gnus. To obila ng'eny around CBD, around parliament. En gima gitemo en critical infrastructure kaka parliament go. En luoro to ang' manyalo timore ka waweyo jogi ba obiro. Kikalo sani around state house, gache mag anti-riot gigi duto opong'o kanyo. But gima kelo gigi en sirkal okochiwo environment ma joma ng'anyo nyalo exercise their rights as provided for under the law. Police matije en rito ng'anyo okokawo role mare kaka dware. Police okotimo facilitation. Police okochiwo opportunity for dialogue. Police okomako joma nyalo bedo ni gin joma hundi ndalo dialogue go. So one gima wakwayo enu as provided for in the law, the constitution, as provided for in the National Police Service Act, as provided for in the service standing orders. Tij police is very clear. Facilitate. As you facilitate, kantie joma hundu makgi. Kantie joma timo kosa makgi otergi doho. Kosa itergi doho gibedo charge. Tiyudo don samoteri ng'ato doho en samong ng'ato and adwa dok e wach mar abduction.
sheria wacha en komak ng'ato onego bed ni bedo presented in law, onego presented in a court of law in 24 hours.